mang'eny mana dwa wacho to nadwa mana emphasize ni weche rumors gi speculation nyalo kelo gwandruok ma onge haja e county kata kuonde ma jitie. Wach chalino gin gik ma waneno social media. To social media okinyal kawa gimoro amora mowacho social media ni en adier. Omiyo aneno ka kanyo to dwa goyo nyawang'aya nono gi sirikande. Omiyo akwayo en ng'at mosebede gine e od bura mong'eyo kaka gik moko itimo gi jo ariyo gisebede od bura. Omiyo samoro sensationalizing gimoro mondo koro siasa obedie samoro ok ber nikech ing'eni iwuoyo kuom ng'at manigi family, ng'at manigi ogandane ma inyalo embarrass sami wacho gik miwachogo. Omiyo wabed joma wacho gimoro ma wang'eyo kaka koro wach ma wawacho mar gavana Nyong'o gi mar Orengo gi. Magi gik ma wawinjo ka ji oneno kendo winjo ka giwacho. Omiyo kata wawacho wamiyo wagolo opinion wagolo ka en gima based on facts and truths. But ing'eni rumors samoro nyalo hinyo ng'ato. To e siasa ka ing'eni joma ng'eyo tiek monde ka siasa kae ji oketa ni anyalo wacho anything nikech iwacho ni e siasa anything miwacho nyalo bedo popular. Let us remember ni wadil gi dhano madhano manigi feelings. Omiyo nyaka wa respect ratich ng'ato ka ng'ato. Ok wanyal to wuoya to wan jotelo. Point of order, gimomiyo akwa point of order this. Ago erokamano. Sama iwacho ni gini endi mention jomoko